available. Odhi kaunti ma Homa Bay kama oyudo ni sirikand kaunti ma Homa Bay komako rekod od thieth mag kan e bade ma Kisumu ochako chenro mar keto e tim ogirimiti mabende ne okete kogno kod sirikand kaunti no kachiel kod od thieth no mar gero center mar pimo tuo mar kansa e od thieth maduong' ma Homa Bay e bwo chenro mong'ere kaka East Africa Comprehensive Cancer Project. Chenro no ma bende geno ni biro dhi nyime kuom higni 4 biro chiwo pim ne tuo mar kansa, chiwo chanjo kod thieth ne tuo mar kansa e center no mabende broger e od thieth ma Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Koke County ma Homa Bay alia beach mi waler mathoth ewi wachni. Dwe mar ang'wen higani sirikand kaunti ma Homa Bay nokete koke ogirimiti gi osiptal mag Akane bade ma Kisumu mar gero center mar pimo tuoche mag kansa osiptal maduong' ma Homa Bay kod chiwo chenro mopogore ne jotuo mag kansa e bwo chenro ma ong'ere ni East Africa Comprehensive Cancer Project EACCP. Migawo mathieth e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod osiptal mar Akane bade ma Kisumu koro chako ayanga chenro maneno kaka inyalo kete timo ogirimiti ma kamano mondo mi jotuo mag kansa e kaunti ma Homa Bay oyud resruok. Ka jatatije maduong' osiptal mag Akane bade ma Kisumu Jane Wanyama wacho ni center no biro konyo jotuo mag kansa e kaunti ma Homa Bay ma osebedo kalawo chenro mag kansa Kisumu kod gwenge mamoko. Today we are here in Homa Bay in a project that we've dubbed EACCP, meaning East Africa Cancer Care project. We are here so that together with Homa Bay County, we can enhance care for cancer patients. Why Homa Bay? Our main hospital being in Kisumu, we looked at our numbers. The numbers don't lie. We realized that most of the referrals we get to our hospital in relation to cancer morbidities come from Homa Bay. And that's the reason why we thought that in line with our mission of taking care closer to the people, we should come to Homa Bay, create awareness in Homa Bay, create infrastructure in Homa Bay, build capacity in Homa Bay, have community engagement in Homa Bay that would help improve cancer care for the community in this area. Romono bende ne okelo kanyakla ngokum jotuo mag kansa e kaunti ne mabende ne oketo lela wuodhogi oluwore gi tuo mar kansa ka Jane wacho ni giseyudo omenda mar $250 mar gero center mar kansa no. Yeah, so the EACCP project is a project that is being funded by the AFD, Gates Foundation, and with Aga Khan Kisumu or Aga Khan Health Services in East Africa and Kisumu for that as the implementing partners. We have gotten a grant that's about 2.5 million euros, which is approximately 250 million Kenya shillings, that will be implementing in Homa Bay County. This grant is going to go towards infrastructure development. We are planning to come up with a cancer center at the Homa Bay County Referral Hospital. Kajatend migawo mathieth e kaunti ma Homa Bay Grace Osewe wacho ni gisebedo ka giyudo jotuo mathoth mag kansa osiptende mag-gi to konyogi bedo matek kaluwore gi onge mar kama inyalo time thieth mar kansa. Koro gima wasebedo kwatimo Homa Bay kae en ni facilities wate watimo screening. Kidhi kuro to ginyalo penji maginon ka giparo ni nyalo bedo kata gi kansa or dwa chakre to koro waorie clinic wa makae marifaro. Koro facilities matino tindo gi screen to koro wachako treatment kantie kaka kantie cancer kantie lesions moko to banyalo chako thiedho gi referral kae. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay yan Ali Beach.